Odiochieng' achiel kende bang' moko kuom jotelo ka dhood nam chumbi puodho Hassan Joho kaka jago ma gidwani otelnegi korka weche mag siasa. Moko kuom jodak koni winjruoge ma kamago ithor tim mana e kinde siasa kaeto wich wilgo bang'e. Magi ne giwacho ka tend duond bura mar VDP motele kod Hezron Awiti Bolo bende okoni sani giyawo dhoot ne oganda duto to chutho jokanyo duond bura mar ODM kaluwore gi pogruok mamedo nyiedhore e duond burano. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Nani kama mama? Kaluwore gi pogruok mag siasa mamedo nyiedhore e pacho ka, jatend duond bura mar VDP Hezron Awiti Bolo okoni kaka duond bura sani giyawo dhoot kendo girwako oganda duto ma ok mor gi kaka itayo chenro mag duond buche ma gintiere. Mtoto, biashara. Jatend duond burano mane loso bang' moko kuom jotelo ka dhood nam chumbi sundo Hassan Joho mondo mi okaw tend duond buch ODM ne osir gi moko kuom jopiny ma bende ne ochwalo paro mar dwaro ni lok chike ma pacho ka mabiro chiwo thuolo mondo mi kom jatend piny Kenya obed kaluorore counties kata dhoudi mopogore. ODM gi dala gi gigore kidala bang'e gibiro winjore kaka ODM to mabiro tamore donjo ODM nikech omagi thuolo gidonje VDP mano be party mar jodalawa to bende kwa bigore kaka joluo between VDP gi jo ODM kichambe anyathi ODM kendo bende na nyathi jo Wiper koro mago jote modak Mombasa ka abro kwayo gi mondo giunga lwedo. Swali langu ni kwa hawa viongozi ambao wako elected kwa sasa, kwa nini ikikaribia wakati wa election ndio hawa viongozi wanaungana wakisema wanataka umoja wa pwani ambao utawasukuma katika negotiation table ya national government? Kangi nyalo mondo president of the kila county maka county ni ai kaka yuko ai tani banki kwa bitu mabiro otako die county machielo. Okoni maino masane giketo en chungo jolar kombe mag governors e counties mopogore ka gombo margi bende en neno ni tend piny Kenya bende luorore kaka yor kelo oganda jo Kenya duto kanyakla. Abro ng'eyo kuonde man go gi ngufu kaka mano nyola Homa Bay mano abro bedo gi candidate gi Mombasa, Kwale, Kilifi, Voi bende kama Mbeya tiye mang'eny. Kendo bende abro temo bende manyalore dhi e county ma Kisumo, Siaya, Migori kata Kisiland. Gimoro en temo kinyalo wacho ni ok inyalo. Obro wuotho kuonde go te kwa ombolo mar register ji kendo manyo candidate motegno mabro chunge party. Ka oyudo ni county ka county biro bedo mang'eny to kete province ka province wan sani wan gi province aboro. Valley osadhi diriyo. Central osadhi diriyo. Sani tie province mamoko mapoko winjo nito president enao totalo nade oduokle president oduwe county mamoko Nyanza poko bedo president, Coast poko bedo president, Eastern poko bedo president. Magi ne giwacho kama kuom jodak ka dhood nam chumbi to ne jonyiero jotelo makoni wang' gi ng'ado mar biro kanyakla gino magikoni thoro timore mana e kinde mag siasa kaeto wich wilgo bang' yiero. Zile counties 6 za hapa pwani ndizo counties tajiri zaidi ndani ya Kenya mzima. Lakini vile vile hizo ndo counties maskini kabisa, manake kama na wakati wa njaa sisi ni wa kwanza katika, hatuwezi kukosa katika top 3. Tuko na bahari iko hapa imelala. Ukiangalia vile vile tuko na madini mengi sana. Lakini viongozi ambao wamekuwa wakisema ama wakijiita tunasema ni re-owned, wao ndo wanasema wanawakilishi wa Mijikenda, wanapofika kwenye masuala haya development wanajiangalia wao. Mimi ningependa kuambia ya kuwa wakazi wa pwani wote kwa jumla wao wameamua kuwa umoja wa pwani ni wa wananchi wa kawaida, lakini si wa viongozi wachache ambao waliochaguliwa. Kwa wagero party akwajo Kenya te tegejo piny te donjuru e VDP waonge ubaguzi kain strong jo VDP madala no mabro yieri to ikayu moko mai certificate ni maimio ng'at machielo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.